Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. The news coming into our newsroom is that the former Prime Minister Raila Odinga has died. Former Prime Minister Raila Odinga has died. Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo. Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country. Still digesting the news of former Kenyan President Raila Odinga's passing, which was confirmed literally just minutes ago. Details surrounding his death are still sketchy at this moment. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 80. On behalf of the Kenya Airways family, we extend our deepest condolences on the passing of the Right Honorable Raila Odinga. RAO 001, descent 9,100 feet on QNH of 1023. Higni 80 mokalo e alwora mar Nam Lolwe e piny Luo, thuon ne onyuol nobiro kaka rawera ka onge ng'ama ne ong'eyo ni mano nyuolno ne bed siro kendo nyangile maduong' mar telo e piny Kenya. Onge ng'ama ne ong'eyo ni ne obed ranyisi mar telo makare, chung'e adiera kod geno mar piny. Ma en sigana mar Raila Amolo Odinga, wuod Kenya, duond joma ithiro, jago ma kata ibedo ni osenindo e bade, to ling'any mare nodak kuom higni gi higni. Amolo! Amolo! Moli onge piny odok duk Raila ka juma lolo. Molo buro kawi wuod bonyo. Amoli onge Raila onge piny odok nung Kenya odong' nono wuod bonyo wuod ogeda wuod pithra tia. Raila kadonjo malo ni weny nang'o no lang'o bende ochopo to bwolo ndara onge to kata simu bende onge to posta bende onge. Amolo kiwach nang'o Molo kiwach nang'o noduogo bende Mungu omiyo thuolo rita bolo wuod bonyo e polo malo par Mungu yaye. Raila kiwach nang'o nodiwuor bende oseneni wuod bonyo. Amolo ng'ama noika kama goro luonga. Molo ng'ama noika kama goro luonga wuod bonyo wuod ogeda wuod pithra koro yaye. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. Kenya, tudonge mate Amolo. Jo Kenya mae Amolo manisande pi kar jakuo to kokwalo gir ng'ato yaye. To donge mae Amolo manoninde pi nyaka ng'ute to chwo to gangre kuom mondgi kadede gi chiege die lum yaye. To donge mae Amolo manoninde mudho nyaka higni oloko chiko. Amolo sando dende nyaka Kenya oloko chiko bedo chama mingi. To donge ma Amolo mati wang'e chwer pi kar wang' jowi e thim kane odakie mudho i pi.